Nyakora moge juang oyawre kino machiemo tire kar kae nonro ma gazet chakre sani nyakora mo jowan ka kod gazet mano ma The Standard kod Daily Nation man go kar ka waselieko kima tire pod da medo mana lieko ni mar mondo mi warangane ni kae to weche chal nade adhi bedo kaka tai nyinga Cleophas Oloch jaki sumo kanya kwar mo kionya ka sango ka wantiere kodi kae achiel ka achiel an kae kod Boniface Otieno abedo wadano no goro gazede ariyogi ka wantiere kar kae Boni oyawre kino machiegni wishing happy new year yawa chenro mokwongo mari mar higa ni Ramogi TV. Erokamano Cleophas kuom gwel makende waduoko ni Nyasaye erokamano kuom tayowa watieko higa mokalo e yo maber kata ne wan gi misukosuko mane nitie e wang' apaya kod problems mane nyalo betie last year. Wago ni Nyasaye erokamano kendo kuom yienwa mondo wane higa manyien joma thoth ok ochopo higa manyien mar 2026 but wan jogo mochopo wagone mana erokamano. Mana kaka iwacho mae chenro mara mokwongo kodu e Ramogi TV kae kendo wageno ni wabiro bedo gi moko ka wakonyore kaka jofwambo lidho ni nyako Ramogi Ajwang' gazet pile ka pile. Otherwise erokamano kuom rwak makende Nyasaye otawa kwa chako chenro ma kawuono. Erokamano ahinya obedo kodwa duto kama wantiere kar ka nyako Ramogi Ajwang' wachako ka kod sigana mantiere gazet kawuono mar The Standard. E gazet mar The Standard kawuono kae ondike kacha maduong' ni Ruto reality check. Wacho ni kae koro kuom governors 11 ariyo kende ne ochopo chenro mane Ruto ntiere godo e masawa mar piny Kenya. Dipo ni en mano ma jolony koro wacho kar ka ni jatend piny Kenya nyego chak go kwan. Iwacho ga ni kwan nyaka go. Ka gin joluo, jaluo must calculate. Koro sani chopo kama koro recalculation ni chopo mano ma support mare mar jatend piny Kenya William Ruto ahinya masawa mar piny Kenya. Ma dipo ni miyo wich bar. En adier ni siasa ma Kenya kae osekawo kore kendo anyalo wacho ni kane warango chien kacha to jatend piny Kenya moluor migosi William Ruto ne en ng'atno ma kizungu luongo ni the darling mar jo Mount Kenya region. Ne en ng'atno ma ne nenore kaka ng'at ma chiegni sana gi jo Mount Kenya region. Ne owuotho kodhi arambe mopogore opogore, odhi e kanisni jumapil ka jumapil kendo seche mane owuotho to jotelo mang'eny kabisa mawuok Mount Kenya kacha ne wuotho kode sechego. But anyalo wacho ni higni 2-3 mosekalo oyudre kama tek kabisa ma kata kodhi e limbe kaka nyoro aparo nyen kaunti ma Nyeri kocha to oyudore ka jogo mawuotho go jotelo mawuotho go tin sana. Iwacho maber ni out of 11 governors nyo yudre ka en gi governors 2 kende ma nyo wuotho go to kata MPs ma oboke ni ondiko ka en nyo wuotho go nyo gitino gichopo kata 5-6. Aparo ni odhi bedo gi tich matek e Mount Kenya kendo aneno ka gazet moro ni mar Daily Nation to ndike ni ochako plan manyien mar neno ni to dwa gain support mar Mount Kenya votes e yo machalo nade. Ang'eyo ni jatend piny Kenya en ng'atno ma wechene mag siasa osekoma nyalo wacho kamano kendo ponono ni nyalo biro gi strategy manyien ba kata oyud kata 30% ama 40% e kura mabiro. Gino mang'eyo kaka jafwambo en ni support mano oyudo mathoth cha in my personal ratings aparo ni en 70 to 80%. Kotemo kabisa wang'ni to maybe 50%. But my bro lure kod ing'en japiny magoyo kura en ng'atno ma make decision kolure kod weche mopogore opogore. Pod wan gi time as we go into elections mabiro mbele kae next year. Koro en gi time mar neno ni to obro timo nang'o mondo mi oyud support mar Mount Kenya mok bi bedo gino mayot kabisa. Problem mano bedo go maduong' kabisa en ni jalup ne machon Rigathi Gachagua ne giweyorego to yudore ni Rigathi Gachagua nodhi e ground bo oyudo support mar jo Mount Kenya mathoth sana. Kang'eyo gibiro mobro timo kaka number 1 but en jasiasa masewacho ni experience mare ni malo kabisa kendo okanyalo wacho ni
ok obi yudo support no, but gima ng'eyo ni samoro ok obi yude akwana tamalo mang'eny kabisa moloyo manoyudo last year. Yiero mokalo no. Yes. Nyakoro mojwang' somane kacha ite mano mar abich e gazet mar The Standard, kaeto bang'e kiyawo gazet mar Daily Nation giyude ite mar 10 sigana no chal gi mano makoriko ni kacha ni Ruto's plan to regain support in Mount Kenya. Walidha lida nyakoro mogijwang' bed gi siso mar some koro kiyude bet kode piny yo makare. Ite mar 2 e gazet mar The Standard kae nitiere chenro ma sirkal bede koro chako mano mar yudo doses maromo 100,000 kod 10 mago mag yedhe ma bende inyalo ti godo e geng'o kwiri mag kute mag ayaki. Wacho ni Edo State to receive 110,000 doses of injectable HIV prevention drug. Mae wacho ni dhi bedo ka itimo e kidienje mopogore opogore, mano ka ibed kata kiyudo moko ka wuok e sir mano mar Global Fund, kama chielo bende wuok e winjruok mag pinje ka pinje, ma wacho ni government to government mano support mabende bedo kata kichwalo e counties. Yangore kar kae gazet nyakoro mojwang' kisome piny kar kanyo matin kang' dhi yude nitie kamikoni kanyo ni doses mokwongo gidhi bedo kae chiwo kalore kod priority areas magu gin mage. Iwacho maber ni gwenge mosebedo ka landruok mag kute mag ayaki ni malo ibedo kata ka imiyo sir mokwongo. Ondiki kar kae nyakoro mogijwang' kaunti ma Siaya, Kisumu, Mombasa, Machakos, Homa Bay, Kisii kod Busia. Anyalo wacho ni en gino maber kendo odhi kelo fungruok maduong' kabisa ni jogo man gi kute mag ayaki, kata wan kaka piny mar Kenya, ikruok marwa ne kedo gi kute mag ayaki ama jogo moseyudo tuo mosebedo ka chandowa ni. Anyalo wacho ni higni mosekalo 2-3 ama 5 mokalo, Kenya osegoyo okang' mabor sana e kedo gi tuo mar ayaki, kendo an anyalo wacho ni seche duto kata jogo mosebedo koyudo tuo ni, moko kuomgi aneno ka tinde giwacha wacha open ni oyo anto state mara chalo kamae kamae, kendo awacho ni seche ma iyangori biwacho ni anto an gi kute mag ayaki, aparo ni gino ma osebedo ka chandowa en ga stigma, nikech samoro iyudo tuo ni to idhi lorori e ot kacha, ok idwa bedo kama ji nitie, ok idwa muonyo yath, ok idwa chiemo, koro biro yudori ka in kama tek kabisa. But seche duto ma iyangori number 1, aparo ga ni mano e step mokwongo kabisa mamiyo in kaka dhano ibiro yudo ni iendelea gi maisha mari mapile pile ma ok ipond kuma ji nitie and the rest. Mar ariyo, anyalo wacho ni sirkal osetemo kabisa kelo yiedhi. Iwinjo ka sani giwacho ni gibiro kelo injectable doses. It means ni pile ka pile through the partnership mag chalo kaka Global Fund giri, iyudo ka development nitie ama wagoyo okang' wan kaka jo Kenya, wan kaka jo pinje mopogore opogore eneno ni to wadwa konyore nadi e kedo gi tuo mar ayaki pacho kae. Anyalo wacho ni wabedo joma otang' seche duto, iwachonwa ni seche duto ma wariwore kok en jogo mantie keny to wanen to watimo nang'o. Aparo ni nyakoro mogajwang' winjo gima wacho ni maler kabisa, kendo en hawi marach ni counties magwa makaluo ema seche moko osebedo affected, Siaya, Kisumu, Migori, mana kaka isewacho. But ageno ni waneuru ni to wadwa dak nadi, mana kaka asewacho chien kanyo, jogo ma riwore ka kun jogo manie keny to neuru ni utiyo kod weche mowinjore mondo une ni to kulando tuo mar osebedo ka chandowa e higni mang'eny ni. Otherwise aparo ni en paro maber kabisa mondo mi wago okang' madongo mwasebedogo eneno ni to waduoko chien nadi nyaruok mar tuo mosebedo ka chandowa pacho kae. Mano ka nitie kar kanyo koro mojwang' e mar ariyo podi malo kanyo nitiere weche matimore Homa Bay. Mano briefing mantiere bathe kae gazeti mar The Standard. Homa Bay jopuonj koro dwa ni mondo otim yiero manyien, mano yiero no mano mar jokupet. Wacho ni yiero no bedo kata kod tulo, nitiere guns mano chopo kar kacha kendo no njao yiero ma kamano mane itimo chieng' Jumapil e mbalariany no mano ma Tom Mboya. Ging'o mosebedo ka timore kod gwenge ma opogore opogore. Nyakoro mogijwang' yudo ne thuolo mano mar rango kanyo ni to idhi time yo machal nade. Nitie jogo mosewuok oko kendo maro wacho ni ok giwinjo kata ok gimor gi duoko manogol kacha, en mano mar Tom Odhiambo kaachiel koda ka Peter Otieno, mago candidates mago mabende koro wacho ni yiero ni ne otime yo
machal nade gidwaro mondo mi ono yiero makamano matimore kod e kaunti ma Homa Bay piny kar kanyo karore kod sigana moro kae ko James Omoro owacho kar ka ni lakteche mano ntiere piny kabisa kanyo ka ngirange doctors issue strike notice mane kaunti ma Homa Bay mano mapod ntiere kar ka koro nyaka sani gisebedo kae ka gikwayo mar mondo mi okonygi mano ka gintiere e kaunti ma Homa Bay e ite mar adek kae wadani mondo mwarang ne koro mogi jwang ka nitie sigana machielo ka motenore kod uso mano mar share ma sirkal osebedo godo mano e kambi tudruok mano mar Safaricom jatend migao mar weche mag omenda John Mbadi kaachiel koda ka jagoro mongirore migao no mar omenda Dr. Chris Kipto nyoro nochopo e nyim komiti mano mar od bura kendo penjo maduong' en ni ere kaka gidhi tayo chenro ni atamalo 35 mano mag shares monego bed ni mano shares mane sirkal ntiere godo ka gidhi uso 15 atamalo 15 mag shares keto gi gidong' kod atamalo 20 to kambi tudruok ma bende iuso ne shares gi dhi yudo thuolo mano mar yudo shares marom koro 35 wach ma jod bura bende penjo kar ka ne miyo kambi ni nuone Vodafone miyo thuolo machal nade mano mar tayo kata bedo kod mbi sirkal dwoko kar ka e boni ang'e mai moro bende ma isebedo kiluwo ni gidhi dong' kod mbi margi podi nikech gidhi bedo kata gi board representation ma giwacho ni kata nyaka bed ka imiyo gi pek ahinya ka ntiere kar kacha kaachiel koda ka shares ma pod gidong' godo ok ni gidong' marach ma giwacho ni itero infrastructure funds e kind weche mamoko miwacho ni gin capital fund ma idhi bedo kata ka gin omenda minyalo ti godo e weche mag dongruok mag piny. En adier kaka isewacho no kambi mar Safaricom sirkal pango uso shares mage a stake mare e Safaricom through kambi ma iluongo ni Vodafone mana kaka isewacho ni nyakora moga jwang gibiro offload 15% to gidong' gi 20% to giwacho ni ging'iso japiny ni seche mwatimo kamagie ok wabi dilute stake maro ok wabi bedo jogo makoro wan kaka sirikal stake maro e Safaricom ok bi bedo gino maoyo pek marwa bro bet kacha nikech kata wabro bedo gi board representation e Safaricom paro ni sirikal wacho seche duto ni seche magi uso stake margi e Safaricom ni Vodafone gidwaro ni pesa mag generate gitigo developing infrastructure ma pacho kae ok apar ni en paro marach lakini japiny penjore ni in kaka sirikal stake mari nyocha duong' kabisa e kambini to all of a sudden iwacho ni dwa uso 15% at paro ni en 204 billion gima chalo kamano japiny penjore seche duto seche mitimo kamagie interest mare ni kanye emomiyo aparo ni Mbadi nyoluong kacha kendo dhi ng'iso japiny ni ooyo kata watimo kamae pod wabro bedo gi controlling stake e kambi mar Safaricom ni kambi ni ma Safaricom ni en kambi ma anyalo wacho ni bedo mare pacho kae osekelo ber kabisa ni jopiny waseneno ka gin gi programs mopogore opogore kata mag puonjo nyithindo ma ochano gin gi water projects e counties waseneno gin gi programs mopogore opogore omiyo japiny seche duto gino ma Safaricom timo ama gino ma sirikal timo gi Safaricom en gima at the end of the day biro gato affect ngimawa anyalo mana wacho ni seche ma National Treasury timo gima chalo kamagie interest mar japiny ema mondo bed mbele gido duto ma gibro timo gipar ni connection ma Safaricom osebedo go gi jopiny en connection matut kabisa omiyo kik gidhi e deal mora mora manyalo mi japiny chak penjere ni to sirikal timonwa kamae e yo machalo nadi anamor sana gi kampuni ma Safaricom jomoko seche moko awinjo ka ng'ur kawacho ni ooyo gidominate kabisa to anyalo wacho ni seche ma ipenjori ni to Safaricom ema en dominant awinjo ka ng'ato wacho ni an Safaricom ni rates gi ni malo kabisa kendo kata ka keto pesa e simba kae asemana goye 2-3 minutes orumo to anyalo wacho ni ka japiny ni Safaricom invest kabisa ya infrastructure mare omiyo yudo kata seche duto kitiyo kod line ma Safaricom kiwuoyo gi nyawadu tiyudo ko ler kabisa ok awach mar Airtel ok ler kabisa but anyalo mana nyiso Airtel ni sa ochopo ma
nyaka to koro gibende kisungu luongo ni they must up their game mondo giyud kaka ginyalo compete gi kampuni ma Safaricom seche duto timo ohala pacho kae. Koro mujoko ke mano mar gazet mar The Standard podi itino mar adek piny kar kantiere moro ma wadanwa rangi konya tere gi bathe konya matin mondo mi wanene kae. Uganda shuts down internet ahead of polls. Yiero biro ka tarik 15 dweni ma mokwongo. Internet mbui oboke mogolo odiochieng' manyoro loruru weche go mago mag mobile network operators mago mano ote mano kuonde kacha wacho ni nitie machielo bende mar internet service providers mondo migi shut down internet mano kochakre odiochieng' manyoro saa 12 ma midhiambo. Piny Kenya wantiere kar kama piny libamba mano gima chalo kamano bende piny Tanzania. Anyalo wacho ni election and process Cleophas mano gima nyaka wang'e to seche duto ma wantiere process to waneno ka achiel ariyo in the process ok dhi maber to aparo ni outcome en gino ma kizungu wacho ni is predetermined, en gino ma wang'eyo ni biro timre e yo machalo kamae. Piny Uganda koro dhi e yiero mana kaka isewacho kendo giyudore kama tek kabisa nikech serikal osekoro loro internet service providers kata kod jogo machiwo mobile network services osewach ni gini kachopo chieng' yiero to internet ok bitiyo ama weche sim kama samoro kigo sim ni nyawadu to ok ubiwinjore maler kabisa. An anyalo wacho ni mae to gino ma oripo ber ni wakwero ok en gino maber nikech gima sirikal timo ni ok ber kendo okelo kata luoro ni opponent ma Museveni moluor ker ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni bro bedogo gi ng'atno modhigo e competition. Anyalo wacho ni magi medo mana duoko demokrasia ma piny Uganda chien. Wasebedo ka seche duto jo pinje mowuok jogo mowuok e pinje mopogore neno ka gima demokrasia ma piny Uganda osebedo ka en gino monya ok en gino ma otegno kabisa. Demokrasi mar piny bedo determined kod weche mopogore opogore. Free communication, free press for example mwa enjoy pacho kaeni en gino maonge e pinje ma Afrika kae mang'eny kabisa. Kendo seche ma piny dhi e yiero to in kaka serikal isewacho ni ooyo pichni ok bigo mang'eny, dhano ok bi wuoyo mang'eny e WhatsApp kae, nitie luoro moro mikelo kendo gik machalo kamagi ema kelo ga tulo at the end of the day. But wan kaka jokenya mani kata gi wedewa modak Uganda, anyalo mana wacho ni wakwayo gi hawi maber jogo gigoga kura ni candidate ma gidwaro. Kik ng'ato fosi gigo kura ni ng'atno ma kidwa. At the end of the day wang'eyo ni awina bro yudore. Awinjo ka joma ng'eny wacho ni Museveni medo mana extend rule mare. Actually by God luck ka yombo yiero ma koro wadhiye ni to bro bedo ni en ng'atno mosetiyo for decades ang'wen, more than 40 years. En gino ma tek kabisa nikech osebedo ko face resistance from opponent mare mong'ere kaka Bobby Wine ma osebedo ng'atno ma rally the youth kamoro achiel kawacho ni ooyo wateru Museveni dala nikech weche employment pacho kae ok ber ahinya kendo poverty levels gin problems opogore opogore ma pinyno ma Uganda nigo. But wan kaka jo Kenya wanyalo mana kwayo kwe nikech seche duto ma Uganda is stable peacefully, wan kaka jo Kenya wanyalo tero mwandu wa kuro, gibende ginyalo kelo trucks mag gi Kenya kayo ting'o mwandu katero port of Mombasa kadhi e pinje mopogore opogore. Wan kwe kaka jo East Africa emwa kwayo ni piny mar Uganda seche ma gidhi e yiero. Erokamano. Kano bende kamitie kacha wacho ni wede modak kocha udong' ucheni gi Uganda mo ucheni gi Uganda ugenya koso ugonja kamitie kacha mana unya wuotho obor matin lakini maybe 150 kidhi gi public transport kidhi gi private to maybe 30 minutes ama 20 minutes to stage crossing border. Jirani tin yiero gi kwe koro mo jwang' ite mara uchiel ang' thuolo mar somo nitie ringre mag ji ariyo mano yudi
e septic tank mano e alwora ma Mbale town, mano nonro manyaka sani bende pod dhi nyime e lwet obila, mano kaluwore kod mago ma bende noyangi ni ero. Kar kae nitiere jal mane jahiga 43 ma bende osebedo kacha katiyo kaka casual labor, mano ka entiere kacha bomano mano ma Mbale. En ang'o mano timre mochopo kar kanyo? Itno mar 6 podi gazet mar The Standard kae ikoni kar kae ni ero teko ma ODM kadiponi rumo keto anyuola mag Joko Odinga kama chal nade. Iwacho ni ma en anyuola mosebedo kae ka kuom decades 2 ma ODM osebedo ka ntiere, gisebedo gi thuolo ma ng'ata ma nigi nyingno ka odwaro lemo mora mora. Kalure gi jandiko ka Jacinta Mutura owacho kar ka ni kadiponi teko ni rumo mar ODM kata ka obedo gi koko moko matindo mantiere iye, keto anyuola mag Joko Odinga kama chal nade. Andika moket kar ka en mar Winnie Odinga, nyara mano ite mar 6 piny kar kacha mogik. Nitie kacha wacho ni ODM trusted one person with the management of that broad-based relation. Wacho ni and that person was Baba. That relationship is complicated. Kama no wache kacha kiparo mane ntiere kod mathoth oketo anyuola mag Joko Odinga kama chal nade. Wacho ni kama ne gintiere kacha achiel gibedo gi thuolo mano mar telo e kone mopogore kok en senator to in human rep, kok in human rep in deputy governor, kok in deputy governor yudo thuolo mar bedo jaod bura ma yala mana anyuola achiel, mano kama ne gintiere kar kacha. E kin kuonde mamoko sigana to ntiere kar kae Boni, mano moro mantie kanyo kato bang'e warang'ani matimore ite mar 7 ma en manyo jayal bura mano mar dono mar apil. En adier, Joko Odinga family osebedo jogo ma influence margi pek kabisa pacho kae, kendo giseraide party mar ODM mondo gigo okang' ma gisegoyo kuom thuolo mane ntieno. Gin familia maluoro kabisa nikech baba ng'atno manyocha wahero kabisa, osebedo ng'at ma nigi wisdom mathoth kabisa. Osebedo ka ne en ng'atno ma ne en gi dwaro mar kelo change maduong' kabisa pacho kae. Emomiyo iyudo ka kata nyo magoro kawe to jogo mathoth kabisa minyo yudo nafas ba odhi kaluo nyineno ka pod dhi e grave side kacha ka gitemo lemone. Seche duto jogo ma chunjegi osedhi kuom Nyasaye, gino mwa nyalo timo kaka dhano en lilamo ne chunjego. Emomiyo nyineno ka jowa ok kata mana joluo kende, jogo ma wuok e pinje ma wuok e gwenge ma opogore gi counties magwa bende nyodhi e grave side kacha mondo gimed lemone. Anyalo wacho ni seche duto ka in jaduong' mar dala to for example magoro kawi, nyaka to expect ni changes achiel ariyo abro timore dala ni kanyo. Ok awach ni influence mar Odinga family to bro rumo, ama gima anyalo wacho on the other hand en ni nyaka to koro the family mar Odinga yie ni party mar ODM mondo mi ogo hatua madongo mbele kae. Nyaka giyie ni for example leadership structure margi kacha to nyaka koro bed blended. Anyalo wacho kamano, nyalo ting'o Joko Odinga moko kod a few other independent bright minds. Ineno ka Babu Owino is coming out very boldly kendo challenge kata mana ogai mar ODM gi seche machalo kamagie. Dr. Buru kowacho ni odwaro position machalo kamano. Gik machalo kaka ma Babu wachogi, Babu Owino MP Embakasi, gik mowachogi wawe kuru goe, wapim ni to wach mowachonwa ni en gima nyalo konyowa. To does it mean ni a leadership structure mar ODM kacha time osechopo ma the young tax mantie ODM feel ni koro ripomigi leadership positions mondo girulwa? To wan kaka jo ODM party ama jogo ma jo ODM party un tayari mar yie mondo gima chal kamano oyie otimore? Asebedo ka wacho kata mana biro kae mogi kapok wadhi e Christmas ni ODM party en party maduong' kabisa kendo kik wayie mondo tho, ama jogo ma jo ODM kik yie mondo party ni otho. Seche duto anyalo mana wacho ni unity mar jogo mag jo ODM, johera mag jo ODM, officials mag jo ODM, MPs mag jo ODM, jogo duto te maluongre jo ODM
nyaka to koro un kaka sana josiasa mag ODM nyaka uwach dhok achiel. Ka pogruok e paro ken gino marach, but at the end of the day message ma biro down to the common mwananchi wakwayo ni obed message achiel mondo unen to utego party mar ODM choma chalo nadi ka wadhi yiero ma next year. Erokamano. Mano kama intie kar kanyo kor Ojwang ite mar abiriyo kanyo kisomo en dayo dho jogo malaro madwaro kom kata bedo jayal bura mano idono mano mar appeal kata court of appeal angisome kanyo bed kod ng'eyo picha moket kar kanyo jogo malaro moro manoro kwayo kendo sedadhogi mano ting'o jakom mar IPOA Ahmed Hassan kaachiel koda ka ukil Katwa Kigen mabende nitiere kar kanyo. Ite maraboro nitiere kacha kambi moro ma odonjo ne migao ma sirkal kae mar tiyo kod lony margi kata gimane giyudo mano mar iwacho ni tiyo kod systems mopogore opogore ahinya macha mane igeno mar mondo mi ogol ghost schools kendo manage capitation mano ka nitiere kar ka kendo koro sani nitiere achiel mopogore opogore mantiere mang'ene ang' warango ite mar aboro kanya kora moke Ojwang ka wawuok wadhi ite mar 9 kanyo wacho ni kaka sikunde tiyo kod uniforms to rip off parents, how schools use uniforms to rip off parents sigana ondike kar kae achiel kachiel. Boni weche gi thoth to ahinya dani mondo mwarangi ite mar The Standard ite mar 12 kwa wuoke mano nyakoro mo Ojwang isome kacha bera ni kod ng'ena ng'atimre ka to bang'e ite mokwongo mar Daily Nation gi modhirangen mana mar LSK ka to bang'e miyo jowadwa thuolo mar mondo mi gidonj kar kae ka Sharon Ng'awi biro ka donjo gi twak kar kae machinglo mantiere kar kae wacho ni as the leadership of this party we stand on our ground ni nitiere kama chal nade ka Sharon igore kar kae mar donjo kapok odonjo kona gimineno kar kae machinglo ni ite mar 12 boni kata Rang Nation. Aneno ka machinglo ni aneno ng'ato no nyakono mag Ojwang aparo bendi neno e wang' jowi kanyo seche machalo kamagi machinglo ma waketo ni e wang' jowi kanyo aneno ng'ato machalo na mana gi ogai mar ODM gi seche machalo kamagi to ondiko kacha ni ama wacho kacha ni as the leadership of the party we stand on our ground, lakini tiende ne to kane to aneno kochung'e gima chalo odwa chung'e gima chalo red carpet kendo miye microphone kacha onge ground. En wach matek kabisa nyakono mag Ojwang ka jatend party nyalo wacho ni as the leadership of the party wane ground lakini gionge ground. Aneno kacha stand mar ODM chal ng'ano madwa wuoyo. En wach matek kabisa nyakono mag Ojwang aparo ni modong tinyalo pongo gi wi an mane gi maneno Cleophas. Koro mag Ojwang mano mantiere kar kacha nitiere weche motenore kod weche mag okinde boni adano tiyo kod mano ite mokwongo mar Daily Nation kae wacho ni states 39 billion shilling legal fees scam ang'atimore kar kae gope mantiere kar ka ma sirkal mag county kacha kora kama sirkal mamalo omenda magichiwo kod gope makoro po nitiere ondiki kar ka ma ni wak mag jo LSK maduong' ahinya ma gichudo chieng' manyoro kendo thiro weche magi Michael Law Firms maikane wacho ni waketo badwa piny ok wadhi bedo ka watimo tije machalo kamagi manie counties. County ma Nairobi machalo kata kod gowi maromo bilion 21.3 mae kirange boni obedo mari mogik bende ka watieko. Erokamano anyalo wacho ni doho Nakuru kucha nochungo representation mar private legal firms ni county government kod national government anyalo wacho kamano to seche gogogo to aparo ni duol mochung' ne okinde pacho kae nyosewuok oko bo pingo ni oyo ma ok nyalre seche motimonwa kamae mae dhi ratiro mar constitution mantiere go pacho kae kendo wacho ni LSK president Faith Odhiambo wacho ni private law firms osebedo ka represent the state pinje mopogore opogore mantiere go world over. Doho nyo wacho ni onge tiende mondo private law firms otim representation ni national and county government seche mwantiere gi okinde our state councils two levels of government masewacho kanyogo.
Ok ang'eyo ne en gino mabiro bet nadi nikech wachore ni private law firms osebedo ka jomoko claim kamano ni gisebedo ka gitimo gima nyalo wacho in quotes ni ohala kendo iwacho ni kata mana services mag gi are very expensive to gitimo legal representation ni national gi county government nikech ang'o to wantiere kod state attorney for example mar benitimo representation legal representation ni entities ariyo mag serikal gi. En penjo maduong' kabisa kendo aparo ni mae dhi generate a very big debate mbele kae nikech kata kineno pes mawachore ni national gi county government rubeni chulo jogi mapok ochul en omenda makore lach kabisa bilion 39. Aparo ni bilion 30 county government rubeni chulo to around 8.5 billion rubeni national government chulo. Kang'e ni bro bedo nadi nikech by the way to be fair seche mi lock out private law firms from timo legal representation ni jogi it means ni ituono gi ohala. Does it mean nok gin gi jo Kenya? Kang'eyo ni specific provisions mag ma constitution mobedo violated LSK ama bro medo somo matin mondo waler ni nyakor Mogajwang. But wach machalo kamae dhi kelo tulo mbele kae kendo nyasa neno ka LSK wacho ni gibro dhi court of appeal mondo this judgment obed set aside. But an gima nyalo wacho en ni I advocate for ohala mathuolo seche duto mwatimo biashara gi wan kaka private law firms wabeduru jogo ma ong'eyo ni pesgi at the end of the day taxpayer mabro chulo gi omiyo ka services mari and for example 10 million wekete 15 million mondo imi japiny tich mayot nikech at the end of the day mana kaka sewacho japiny mana kachul pesa ni otherwise erokamano Cleophas gino ni wabro chako maber higani Nyasaye obed jakorwa seche duto ibed gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom bedo kodwa bende okinyi ma kawuono dakika osekalo 8 tok saa 1 mar okinyi ma kawuono kelo nonro mag gazet som gazet momori kar kanyo kono Mogajwang' sigana mantiere iye kae ang'e rangi achiel kachiel gazet ma Daily Nation kono kanyo odiochieng' makiny sigana moro gintiere koro kae miwacho ni how the Njonjo factor shaped the LSK mano wach mantiere kar kanyo kang'e some bedo kod ng'eyo kod mathoth mapod nitiere ei chenro machalo kod magi koro Mogajwang' weche thoth ahinya mabedo kae ka warango to ahinya iwacho ni ikawo alam tiketo nyime ahinya sama Chelsea gi Arsenal bobedo karado chomo gi kanye Stamford Bridge duoko go punda okoyiene jokwa pok ochopo 18 kapod in children beda oriti masana nyika Cleophas Oluoch waradi chero mar mbako romo kang'o chakore wang'e ikete mana ka